maisha yake kwa systems. Jotuo kaonti ma Nandi medo bedo gi midhiero mopogore opogore bang' ka lakteche mag kaonti no ochako ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Joma nomondo mar manyo thieth e od thieth maduong' ma Kapsabet noyudo buok bang' romo gi kiful maduong' e dhood osuptan no. Jotije mag osuptan no bago ng'anyo e chuny boma ma Kapsabet ka gidwaro mondo ochulgi osachgi mar dweche 2 kendo duokie tich jotije 600 manoriembe tich. Ng'anyo no nokelo dhugruok mag nyamburko e wang' apaya kendo chungo chenro mag ohala e chuny boma no. Kamachielo to jalup gavana mag kaunti no Yulita Mitei okwayo jotije mondo oket winjruok gi sirikand kaunti no mondo gidoge tich, ka omedo ni sirikand kaunti no osenyiewo yedhe manengo gi romo milion 10 kowuok Kemsa. Hatukupata hospitali kama imefunguliwa, kila mahali imefungwa na tuko na shida. Mtoto ni mgonjwa, angehitaji matibabu, lakini tumerudi nyumbani hatukupata matibabu. Tunaomba serikali itusaidie sana kwa sababu tuko na shida. Serikali mko wapi? Shangaa, natakiwa serikali yetu wasaidie watu, hasa wale daktari zetu ya kusaidia sisi. Sasa saa hii tuko na tabu. Daktari mekoma, sijui alikoma kwa nini. Majority of our staff, that includes clinical officers, nurses, nutritionists, health records information officers, have downed their tools over a number of grievances that includes their promotion. Some of their colleagues were sent away after there was an audit of the County Public Service Board. Hatutafungua mpaka mrudishe watu wetu wote ndani. We want to request our staff to give room for dialogue so that we can resolve this issue because our citizens are suffering.